Bano yo garaja. Nitie adieri to nitie moro adieri moko nego mawachi. Ang'eni ji to sani panda adieri. Ne ka piny dhi sani ng'ato nyalo wuondi gi gimoro to gino ok en gino. Kare gima gino no en gimoro no. Adieri mandang wayiere ka bana sani. Police dog, weri kada ke police dog. Guogi moko mag ready gi. Chihuahua gi. Chihuahua gi. Guogi moko michak nying dhano gi. Monica gini. Monica. Yudo ni guogo chak ni Monica. Kendi wu kada en guok ma kochiew tipo gi wuoyo kod ng'isi ni Monica. Mae ka odiochiengwa dhi chalo. Iluongo ni Sean. Sean. Saa 4:30 wan gi wendo. Saa 7 uchamo lunch, kusechamo lunch wan ubede e lobby. Iwinjo kwede ma gibede. Son no se luokore motimne dental kia nang'o. Ing'eni mago guogi ma maslahi mar gini. Iwinjo. But nyaka kapo ni wan jomohero pets adier. Dog lovers. Kidwa bedo dog lover. Tiher guoge te. Wahero guogi te bwana. Ok ni wahero guogi moko mabiro lang'ane. Son giri gi Monica giri. Wahere nyako sama giri. Kulu be nyaka koro here. Mano sude. Wahere nyaka sude oburu giri. Ikano Sony ot gu Monica. Iweyo nindo kodi e ot unindo gotieno. To sama riti woko. To sama riti woko. Ko sama riti woko. Dwate. Ko sama security ma. Biro bedo matek. Makatek. To wabiro loso bura. Raila gidi mabiro Raila, Orengo, Osama, Japanese. Giwacho guok. Nyingo guok mane ma guogi masude gi ma in gi nyinge gi. Nane. Enga kulu. Kulu ni kanyo. Sonko. Osama. Raila Oburu Ocampo. Wacho no Ocampo. Iwinjo. Ocampo gi itiyo matek moingo Monica gidi. Uter Monica dala, Monica nindi ot. Osama rito security. Osama rito Monica. Guok ok nyal rito guok wadgi wadagi. Iwinjo. Nitie guok manindo oko. To ni guok moro ninde yot.